Lydia, ang'eni ndalo duto te clients gi, as much as ni inyalo gombo ni tim ne gimoro ma expensive, to en bende nyalo bedo gi pacha moro. Mokwongo, landscaping ok en mar joma omeyo kende. Landscaping just need odwaro planning maber to gi mpangilio ma jaber. Because yudo ka ng'eny jok ma gedo oluoro timo landscaping nikech giparo ni landscaping en gima beche tek ahinya. For example, kwa bire wach nengo, to inyalo dhi e dala ng'ato titimo site visit, to in kaka designer kata kaka landscaper inyalo gombo mondo itim na gik mang'eny kabisa mabeyo. But koro koduogo kar pesa ma en go, tibro yudo ka en gi pesa ma ok nyal accommodate gik moko te ma in igombo gi. Koro bro chuni mondo kik lose ohala, ibro duogo chien tipenje the budget ma en go. For example, anyalo miyi plot mar 50 by 100. To onyisi ni en gi siling 250 kata en gi siling 400 to dwa ni dala ne obed maber. Ing'eno kibiriembe nikech in bende giko odiechieng' idwaro hala, to client no en bende giko odiechieng' odwa ni dala ne obed maber. Koro biro chuni ni nyaka ipangne mana pesa neno maber kaluwore gi gik ma en go. Inyalo ng'iyo lo, tiyudo ka en gi lo maber, moko chuno ni nyaka ikelne red soil, then i-cut budget mar red soil no mondo idhi nyiew nego lum. Koro iyudo ka giko ne itiyo ne gi pesa ne ma en go, but oyudo gima ber. Ndalo duto te wach mar nengo no emiyudo ka chwanyo designers to gi client. Koro at the end of the day, onego bed ni client gi designer ome diere, then they find way forward. Koro to me, nengo mar tiyo tich ok en ga big issue to me because I will plan for you according to the amount of money that you have. Or I will advise you ni paka pesa ni tin, tenyalo chako gi face ni, then wodogo tieke gi face ni. Koro kariu face ni gi face ni, to donge dala rumo to udak maber. Koro an mane kaka tiyo. Erokamano, samoro ng'ato ng'i to winjo iwacho ni ja 200 kae pod samoro ok unya winjoru 50 by 100. Nyiswa ne to matin mogik minyalo kawo kaka jaduso aluora. Rom nade ni ng'at ma samoro diber kod dwaro. To mamalo mogik misetimo je. Okay, pesa matin ma asetimo mogik asetiyo gi siling 200,000. To 200,000 no iyudo ka nitiere kuonde ma otire to gi nitie kuonde ma odong'. Mana kaka nalero ni tijni en odwaro konyruok ndalo duto te. Koro inyalo chako tich gi 200,000 to bang'e kendo ichako iduogo imako kumano kitieko titimo. Nono to kiketo ni idwa chuno client mondo gol pesa ma in midwaro, to ndalo duto te ibro koso hala kendo okibi bedo gi tich. Koro the least amount pesa masetiyo go en siling 200,000. Mamalo mogik, Jeff. Mamalo mogik asetiyo gi 10 million. Whoa. Landscaping is very expensive to kendo and very cheap depending on what somebody wants. And the size of the land. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Jemano tachiel 10 million. Aparo winjo wa Miss Infros otim ni nyadhi itere kuma ne lokete 10 million landscaping. Erokamano ahinya. Wang'iyo ni lwedo pogore. Nitiere kuonde miluongo ni ute machalo ute kingi. Ebel matin mogik gi mang'eny mogik.